Oye, mopogore kod mano jomadongo ne ok obiro gi lwete nono kofuayo. Ne obiro kod dongruok mamoko. Kada mana projects mane ochak kod sirikal mokalo mar President mane retire Uhuru Kenyatta. No tuomogi, achiel kuomgi en gedo mar shipyard ma Kisumu gi gedo mar meli maduong' migero Kisumu cha. Mane kamoro jomoko ne paro ni chal gi manodhi go akwadha ne gik mane otim gi sirikal mokalo chien JB. Erokamano VOJ, an kaka nene jatend piny Kenya no wuotho maber. To kata bed mna ni gik manyo wacho gi ng'eny gin dongruok manosechaki. Singo dhoge no bro neno ni gigi otieki en gino maber kabisa. Nikech manye thago chuny jopiny en ni to ka koro jok manochako gini koro onge. To sirikal ng'enyne kodonjo manyien to gikawo agenda ge ma gidwa timo nade ma gichoro mbele. Bedo ni no chiwo singo mare ni gigi nyaka bitieki en gima ber mokalo. Makoro an kuma nene ni gimodong' en ni jotendwa nyaka koro ng'e ni gigi gitimo gima kisungu luongo ni follow up. Nikech jatend piny kobiro, nikech kata kiloso gi joge to gikoni gik manye jatend piny owacho gin gik manye gi discuss gi jotelo kuma ne gintiere buche. To jotelo wacho ni wan kaka koro jo masiaya no bet kode. Ni wan siaya ka wadwara 1 2 3. Orengo chung to wacho ni kochopo agriculture nyicha wachako project mar tingni. To waseketo tingni makama to kaber kadi medwa moko di ber. Siaya waka shida mar pi wan godo kabedi di timno en kam. To chung to wacho na winjo to gik muwachogi abende agoye tik kasi ayadonge nyi winjo kokoni koro kata tingni obendo bro medo moko weche mag pinyo kono bro golo bilion mana kadha mar miyo josibo weche mag apaya ndara manyicho koni no osechaki makoro dong na kala ndin kalo siger to donjo ka Elija bende nyo koni obro neno ni otim gimoro mar baro bergeri ma ugenya kocha chande nyiso ni jotendwa koro nigi nafas mar dhi manye to koni jatelo kanyi limowa to gik manye chiko wagi kara koro miwa plan kata wan plan wa en kama to plan maber en ni nyaka koro gidhi gi kasre ministry go to gikoni jatend piny nyo chiko wama budget sani loso to gigi ikete budget nikech koko ketgi e budget to kendi bro rit mna nyako cha higa mar 2024 eka gigi ditimre. Koro gik manye jatend piny osingo te mag maendeleo. Jotendwa kik beda bela ni koro gimor ni koro kango betu kumo bede gi piny to koni jatend piny oni kato chikowa. Oken chiko kende. Nyaka koro giwuogi makata kade ber ni jumani. To giwuoka to gigo simu to gidhi e ministry kata kain mar transport to gikoni jatend piny ochikowa kama. Wadware bura kodi kaka waziri. Mondo wamiye plan ni mondi bendi wachi no ani to plan ni untu chane nango to kain mar pi to gidhi nena liswa home to kain mar agriculture kaka koro mar tingni to gidhi neno mithika linturi to gibet kode piny nikech mano e kadi yud gigi. Erokamano. JB jotendwa ma kaluo kamoti governors magene gin CEOs ma counties mekwa. Be paro ne giketo dwaro mongirore ne jatend piny. Koso tigi kiboko mane girem wachone. Kaka nene VOJ nye gitemo. Nikech ngeni county bende ni mnagira tero mar kelo dongruok. To gik mang'eny ma county timo sirikal mamalo ok nyal timo. Koro kwayo manye giketo maduong' manya winjo kacha en ne gikwayo mar riwruok mondo gichopie gigi partnerships. Nikech ok inyal dhi adhi to koro ikwani wan wadwa ni timwa kama to in bende pesa in godo mna mimi mar timo gik moko. Koro kwayo mar partnership. Ngeni samo governor kwayo partnership okochuno ni en sirikal maduong' kende. Sirikal maduong' nyalo koni kata kaka koro weche mag pi masiaya. Ministry of Water nyalo koni nigi donors moko kata nigi governments moko mopogore mamanyo projects mag pi. Tikoni siaya kacha nitie sibu. Mayande wasingo bilion 1.2 nwa bro miyogi. Un kudwa kelo nwa siling milion 600 ni to ternwa go Urusiaya. So governors wa gi jotelo mane ni kacha an kaka nene nye gichiwo paro maler. Nye gichiwo kwayo makare. Nikech county government nitie to national government nitie. Gik ma gigi nya timo kanyakla. Ema nye gikwayo ni
konywa uruka mondo wamed chopo. Okapar ka nye nitie kwayo mora mora kaka ni kwayo gacho ni mutukufu rais tunaomba. Manye en partnership mikoni wan wasego kang makama nikech kanyi winjo korengo wacho masaya to koni wasegolo tingni. Ma wamiyo jopur to wabro miyo gi fertilizer to gi kodhi. To William neno to koni mano ber malich. Abende kar tingni kanyo nikech abende tinde ane farmer number 1 modong bang jaduong Moi. Abende abro medo wetingni 20 mondo pur ne josiaya. Ero kamano. Fred kapok adhi Roslyn, bi paro ni governors mi koma kaluo ang'wen angeni Migori County no kodhi makman no bedo gi bura gi jo leadership mar Migori County. Bi paro ni governors mi kata jotendwa no pedho bura motegno gi dwaro mar oganda e buchgi gi jatend piny Kenya William Ruto. To en ang'o manorem? Aparo ni governors wa gi jotendwa ma akaluo no tiyo tich makare nikech gima nyaka wang'e ni elimbe ni ne en pimo pi. To sami pimo pi kata kiyoro aora okiyor gi tiende gi ariyo. Iketo tiende achiel. Koro kiketo tiende achiel tiwinjo kochalo gima tut ma bende sami keto tiendi no to dundu moro be mako gi lweti koni. Mondo mi ka dipo ni pi ng'eny to gi koro mane pimo pi. Koro William ne pimo pi, jotendwa bende ne pimo pi. Into bo dwaro adier. Koro gima dhi wuok ka en follow up kaka winjo je wache. To ni gigik motimo nikech Ker William kata jatend piny William ing'eyo ni obera ahinya e chiwo singo. Obera ahinya e chiwo singo. Koro sani midwa ng'e ni to matin mano mieni nikech king'iyo tibiro yudo ni kata mana thuolo mano land godo limbe ni bencha ok en limbe mano pang kuom thuolo malach. No chakore no dhi homecoming mar CS Owalo. Kaito bang'e uneno ni kweogo winyare oneg winyare gi kidachiel koro bed limbe makaluo. To kane ng'iyo ne ok en limbe mar dongruok asach. Nen limbe mar Owalo kata nyalo wacho kamano mar Owalo kalore gi kumia jomoko luonga no gweno jomoko luonga no gweno. Koro omiyo mae ne en nyasi mar Owalo. Mak mana ni koro ne ok gikaw advantage mondo mi time gi dongruok. Kae to kinde duto ing'e ni ng'at mane timo limbe ni en jasiasa. Emomiyo governors gi ne nyalo mana pedho mane ginyalo kuom thuolo no. Taparo ni kuom thuolo mane gik mane gi pedho nikech gin gik ma ne ging'iyo gik ma timore e ginene, gik ma timore e gwenge. Koro miyo ineno ka wajumbe bende ne ni kacha moyier. Koro sama ne gibede kikao sama ne gilorore matin tiwinjo ka jogi ne wacho ni jatend piny wan mae gima wadwaro. Koro aparo ni nyaka ne gichak gi matin mane ginyalo gi. To matin mane ginyalo gi ng'eyo ni number 1 kata development partner mar county government maduong' moloyo en national government. Nikech the county government ok nyal wuok moko mondo mi dhi many development partners e pinje mamoko ka gionge goodwill gi national government. Emomiyo omenda madhi e county government goido ka e national government. Koro tiende ni goodwill ni mane kama ne gini nyaka chakre godo. Taparo ni gimoro bende no otimore maber Victor. Ni Nyasaye bende no okonyowa nikech ne ntiere luoro ni kamoro Gachagua lewe nyalo kier. Odhi badhoge. Mano nyalo ketho ne wadgi limbe. Jimoro ne panza moro yamo nyalo elo dhoge. Kako osebedo ka elo mo ketho ne wadgi wuon. To no te mano wacho ni gimikae michuoyo. Michuoyo mikayo. Nikech koiseng'iyo kako wuoyo en ng'at ma loso ga ka gima pod ne campaign. En ng'at ma kinde duto kamine no kolose to nyaka wuo marach nyinga Raila Odinga. Nyaki winj ka kit dhok motiyo godo en dhok mok gine. To Nyasaye no timo maber maparo ni nitie ng'at mane samoro diyo tiende ni kigiwuoyo onyono tiende kabisa manyiso ni mae kike wach ka nikech no nyalo ketho ne wadgi wuoth. To bende gima wang'eyo penjo mine ni penjo Roslyn nikech mane limbe mar siasa. Nito nyaka ne gonjo piny kata nyaka ne gonjo telo. Victor nyaka ne gonygi. To sama no gonjo telo ni jopiny be no gony. Nikech ing'eyo ni joluo joma wacho ga ni joluo oksechi. Kendo jaluo bende ma kichae tiwe nyadhi mare to nyalo riembi jaluo seche in box. Jaluo no kama to kosechi. Jaluo no ng'at morito nyadhi mare ma bende kani biro gi gigo
tichae to nyalo nyisi ni tingi gidogo makata ka pine mi kelo tido ka ginyalo muko pipe mag pigo mi dog godo. Koro jaluo dwaro ni kati miye gimoro timiye gi nyadhi. Nyadhi mare okuog oko. Emo mi neno giwacho ni waseneno ji mang'eny kata mana kibira ka ndalo moko ni neno ka ne gikaw gik moko ma giwacho ni ko gik to wang'iyo gi pagruok wa. Mak mana ni sama koro no odhi ogonyo jotelo, jotelo bo odhi ogonyo jopiny. Kae jotelo kosegonyo piny to wabedo gi gima iluongo ni unity of purpose. Koro mae gima ni neno wuok ni kare jaluo kodok ni dwa timo gimoro to gino timo gi chunye te. Koro mano dok ni jaluo dwaro gima iluongo ni dongruok, jaluo dwaro gima iluongo ni development, jaluo dwaro gima iluongo ni lony. To mae gima ne ginyiso ne ke jino wuok oko mana kaka iwinjo nwanenega. Dhano wuok oko karom gi to wuok nyithindo nyaka de makoro thum mane igoyo en mana thum William. To gini bende nwaneno ndalo mar jatend piny Uhuru Kenyatta. El madaraka mokalo emani neno kaka thum nogore ka osito gine mulo wae matindo gi madongo ka ipako ker. To mae gima no wang'ene gin jok mano yware. Koro miyo aparo ni jaluo kinde duto osebedo ka set the agenda ne ogendi ni mamoko to giluwo. Roslyn, waduki mana chien. King'iyo kaka Kenya Kwanza ne timo launch mar manifesto margi, ne giwacho ne gichoko paro kuom jopiny, gik mane jopiny dwaro no timnegi. En ang'o mane mono gi implement giki? Nikech chal gi mane gichak ginwo mana gik ma noseng'isgi anyway. Ing'eni VOJ nitie gimiwacho ga ni master plan. Ing'eni kata sirikal iyudo ga kantiere gi plan margi magiketo mar iga. To plan kantiere katikati kanyo nitiere ka korochre ga mabe ichaki winjo ka giwacho ni giri plan, giri allocate. Koro paro ni ma ing'eni samani ing'eni wacho ni ndalo migo siasa cha uso hope geno. Koro samise donjo office to yudo ka geno mane uso cha opogre gi gima office dwaro. To kata ker ncho wacho gini nyalo paro chieng' mancho bedo gi jofwambo. No wacho mabe ni ntiere gik mano wacho ko campaign. To ko chopo office to yudo ka nitiere moko monego tim opogre gi mano tim ang'o mano wacho. Koro ma ing'eni samane oromo gi ji mano kao manifesto mag regions. Ng'ato ka ng'ato ne kelo kalure gi jomo bet godo piny motima ng'owa mowuoyo godo. Ndalo mano walo gini romo kode kawacho ni mae plan mar jo Nyanza. Iyudo ka maybe jok mane gibedo godo pogre gi jok makoro sane ang'owa ker bedo godo. An gi penjo kanyo. Matini jok mano bedo kode before ndalo ma campaign ka was not a representation of gik machando jo Nyanza koso nang'o. Ing'eni kata nyocha ncho wacho maber ni nitiere wajumbe mane wuoyo to wacho ni Nyanza professionals. To wanto kaka wang'egi to gin wajumbe. Koro wapenjere to ndalo mage mane gibeti mang'owa gibedo professionals. Koro kata wan sani kaka jofwambo nitiere jofwambo ma maybe ne nitiere group mane wacho ni wan gi jo Asimio, wan gi jo Kenya Kwanza to wan gi jo piny. To ka koro nitiere ng'amo sedonjo office to koro dogulo Ruto wacho ni wate wawuoyo ang'owa e achiel koro. Nikech koro wate wanang'owa jofwambo. Koro aparo ni king'iyo buche mane ntiere ni kani neno jawuoyo mar Ker William Ruto, Hussein Mohamed, kanyocha pok odhi Nyanza. Ni neno chieng' mano wuoyo Kisumu State Lodge, no wuoyo ahinya wach affordable housing. Manyiso ni ker kane dhi kacha pache ne nie affordable housing machiel kuom pila mar Kenya Kwanza. To kano chopo Homa Bay, ni winjo ko wacho ni ne gibete bura mar 2 hours. 2 hours ne mako wuok kanyo to koro wachako neno list mane koro golo mar dongruok mar region mar Homa Bay. To kata Mheshimiwa John Mbadi wacho sani ni gin gi wuon ne giromo kaka wajumbe Nairobi. Aneno koro kapo dine pok gitimo ang'o kane pok gi bura ni obedo. Magi bet magi pango magi wacho ni gin kaka oganda luo kendo wajumbe mawuok e luo. Ang'o ma ginyalo keto mondo sirikal otim ang'owa okony. Adieri king'iyo kata gik mane gibete bura magi wuoyo. Ka wawere wach affordable housing mane giwacho ni gidwaro eka 11 mondo gichak gedo magi plan ni gigero units 5,000 to gichako gi units 110. Ne giwacho wach mar feri. Ni neno ka Ker William Ruto no wacho mabe ni oketo $100,000 mondo gi revive go feri ma Homa Bay gini Rusinga kachacha. Mano wacho mabe ni CS Smart Transport
onego beni biro kure mobro oro mondo represent mondo timango o launch mano ni neno milion 300 mano wacho ni mae oketo mar chiro mar angoa mar rech tingeni pile pile wasewacho ga kania ango momiyo rech kidhi chamo kuchocho to expensive malo rech mabiro ka nikech coolers waonge godo koro ido ka ngato nyiew to usa rech nikech angoa joka kamungi kaka kao rech to kela ngoa koni koro ko wacho no dwakelo nyaka kula gini go dongen maendeleo ne jolupo gi jok ma uso rech koro anaparo ni magi maendeleo ma wacho ni wajumbe wa kata bura mane gibedo godo nikech gine magintiere go ganda gine maginge ni shida nitiere kanya wach mosebedo ko wacho mar pi ngato di wach ni to dongu wuokena wate kwonde ma wantiere nyaka de dala makore di mana womo pi aora koro kineno ka wajumbe keto wach mar pi kata wach mar siami wach masibono en wach mar pi mosebedo godo pile pile ko wacho wach mar pi kata kiwuotho mana kiayo uduti donje nam to podin gi shida mar angoa mar pi koro magi gik mane kero kinyal ng'eyo na winjo ko wacho yore masia kuchocho makata an ng'ama wuok siaya moka kia na ng'iye ma wachi to karangat ni ong'e gigi moinga ta ang'eni mano ne owuok e bura mano bede gi wajumbe gi governor gi senator gini mane ntiere kanyo ma jogo nyise ni mae wish list wa to kata kane poko biro Mheshimiwa Kaluo manene loka to kanyo chineno Facebook ne kata Twitter no keto wish list mano wacho ni wawere gi wach ma siasa ka ker biro magi gik ma wadwani mondo ngowa kero tim ne jo Nyanza koro aparo ni wajumbe wane ni agenda ne gi focus Kenya Kwanza nyalo bedo gi manifesto ne lakini in mirwako woche emingeti kama woche no die kore momiyo bura na paro ni gin ne giketo maler ka ging'iyo ni ango manyalo konyo kata Jomo Kenyatta Jaramogi Oginga University of Science and Technology mane entiere ni neno ke gocho ni en blue economy en research innovation kore ng'eni magi gik mokwang'iyo ga godo wan ng'eni wanyono book lakini kwa senyono book to biro konyo go jo Nairobi wang'iyo mana ne weche mag research go je kwat gi ni ma viojegi monda medi e buche manye jotendwa orado godo gi jatend piny okongiso ni bedo ne gibedo gi jatend piny magi kwa gigi magi gomba kama ber okongiso ni koro giweyo nafas margi mar opposition nikech ang'eni ji mang'eny bende kanye neno kaka kit wuotho manye gi wuotho kit loso manye gi loso gi kwayo manye gi kwayo to ng'ato koro kone jogiero bende koro nyiewo nye gitimo muna tijgi nikech serikal bade lach serikal nyatimo ni mang'eny dobed ni otemo donjore Kaluo kone mitaka koro bill mar loso apis mar upinzani cha bedo ne mayote bunge apani mano to onyalo bedo ni gi pache oparo ni mano nyalo timore to wajumbe wa bende jo mariek VOJ apani kise neno ka giloso kise winjo pachegi role gi mar opposition ni bende sani koro gise embrace gise rwake magi ng'ew gimonego gitim mo kapar ni jatend piny liko timo limbe makamano nikech nyodhi temo mana kaka Fred wacho no otemo tut mar pi okongiso ni jogi bende koro angi donja ni nikech jatend piny ni ka koro gimowacha wacha to en yes jowagi wigi lew jowagi riek jowagi ong'e gima gitimo mpaka jo senator kajua ng'notiko kanyiso genia wachulo ushuru koro okokwa to ken ni favor mitimonwa nyaka wambe waid dongruok ni to ker nodwoke mowacho ka en asembo ni adieri uchulo ushuru kendo gigi be nyaka wakelnu dongruok gi nikech mana kaka jo Kenya moko kaka umbe nyako yudi erokamano en ting ma sirikal mamalo nyako na mgajwang mondo tine oganda jo Kenya en ting ma jatend piny Kenya obed rang'isi mar achiel mar oganda symbol of national unity nyako na mgajwang wabro ka oyoyo moro madundo ka waduogo obro ng'iyo dhok manyogol kod governor ma Siaya County Jimano James Orengo ka kwayo ni jatend piny Kenya Dr. William Ruto obede kod moro madundo kod jatend Azimio la Umoja Migus Raila Amolo Odinga mondo mi gigo mbaka gipor wach kanyakla kaka owete kama kaka James Orengo nyoloso nyakwa mgajwa ka waduogo to wanamule gitutne te